Nyakoro moke juang ya ore kinu machiegni okinyi makawuono okinyi majaber okinyi matarika 12 dwe ni mar abich higa mar 2020 koda abich arwakni machiegni chenro mar piny kod mbakoro ayiko ni chenro ma lach ahinya koro moke juang mano koting'o mago madhi bedo kae ka waluwo kendo amiyo pek ahinya odiochiengni ma kawuono wadhi bedo kodi kae chenro ma lach ahinya wadhi bedo kodi kanyo koro moke juang aresani nyakoro msabich mar onyango to odiochieng' manyoro neno odiochieng'no mano mara World Mother's Day nyakoro moke juang International Mother's Day iwacho ni ayo maber odhi ne mine duto kamoro moro ma gintiere nyoro no onge chenro kata kamano kwacho kawuono ayo maber chop ne jogo ma mine duto mantiere e ngimawa okinyi makona ka uthulo ni mara kwa ayo maber ne miyo mano mamana Pereza Dhiambo Nyasango agoniro kamana ahinya kuom kela e piny kare kendo ser mabiro waseyudo e thuolo gi duto kokalo kuom puonj magi makare ka intiere buwang' chieng' kae nyakoro moke juang ka wantiere kodi kachiel nyakoro moke juang kod mine duto Jena Dhiambo Omolo nyakoro moke juang kachiel koda ka mine ga mamoko mantiere mago min kanyakwar mopogore mantiere kaunti ma Kisumu Sofia Depo min Jared kantiere kar kanyo nyaka jogo bende mantiere counties mamoko nyakoro moke juang Nyakosa mano min Ojok mano ka intiere Nyakach Sango kachiel koda ka min Doti kiwuok kanya koro moke juang oganda mamoko bende mantiere gwenge mopogore mooro ote machalo kamae nyakoro moke juang mano ka wantie gi Welkesta Okenda mano bende mantiere kar kacha Owete nyakoro moke juang ka intiere gwenge Makosa Nyasaye mondo mi oriti kendo medi ngima kod teko mathoth nyaka moro ma intiere nyakoro moke juang Jenny Ogelo wacho ni Sipos Ogelo kama gintiere bende nyaka Mama Pondi mano ka gintiere kaunti ma Kisumu Nyalenda kama gintiere nyakoro moke juang ting' ma oting'o kachiel koda ka ser ma ontiere go Nyasaye mondo mi ogwedhu ka wiye ok wil kod Caroline Omolo Oluoch nyakoro moke juang kamoro ma ontiere Nyasaye mondo mi otau kendo mi oritu ka umedo dhialo odiochieng'ni mag jok mamine moke e piny mangima odhi e dwe mangima bende nyakoro moke juang kamoro ma ontiere joma mine makano ni e chenro ni winji yeyo makare kendo Nyasaye mondo mi oritu otau arwaki machiegni chenro ni ayiko ni weche manyien okinyi makano kato bangarang gazet kanya koro mojonti gazet mano mar Daily Nation kod mano mar The Standard iwacho ni kar kae ochalo nade e weche mopogore mag kunyo mwandu mantiere buolo kod ywaruok mantiere kinde jogo makunyo mula ahinya mantiere e alwora ma Turkana jo koro gini bende koro donje iwacho ni osebedo ka ichiwo license e yo machal nade e yono ma ok opuodhi mano mipeke ite kar ka ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation nitie mamoko bende mantiere kar ka wach ni Ruto stumbles from one crisis to another gigo osebedo ka timre yo machal nade kaka osebedo ka orango mano telo mano mara William Ruto wach nyaka sani nyakoro moke juang nitiere weche 11 momi pek kar kae gazet mar Daily Nation gigo ma osebedo mapek ahinya e telo mano mara William Ruto wacho ni budget showdown kachiel koda ka kwet moseyudo e weche mag osuru nitiere jogo mowal e lemo mopogore mago mag IBC nyakoro moke juang mondo jakom kod commissioners mano walo nitie weche machal nade governors ywago pesa iwacho ni ero nyaka sani deponi en gi ng'ama iluongo ni two-faced Raila Odinga en gi kuonde ariyo en kod sirkal entiere oko joge ni iye kos joge ni oko maga moko kuom gigo ma pod ntiere kar kae iwacho ni nitie jogo mosebedo ka pingo weche mag broad based government kanyo to giwacho yo machal nade gazet mar Daily Nation de kar ka dhi bedo kanone ka ntiere kae kod Eric Okeo Kizito nyakoro mojang mosapagaro gi nus nyaka rom kacha sachiel okinyi makawuono kaka machiel nyakoro mojang gazet mar The Standard bende ntiere kar kae ka giwacho ka niero ntiere pilot ma bende nowito ngimane bang' ka jolweny ma Sudan ne omonjo ndege mano ma ne itayo kanyo kod jogo mobalo kata jogo mosebedo RSF mano jok mane control ndege machalo kamano nolwar e piny jogo ma ntiere kanyo ma bende ne onegi oting'o pilot ma Kenya iluongo ni pilot George Nyamodi picha ne oketo mbele kanya koro moke juang ka bende rango gi achiel kachiel kuom gigo ma bende onego bende rango joma mine bende oloso e gazet mar The Standard kae ka giwacho ni ka en Mother's Day joma mine ywaga ng'o kotenore kod kuonde mag konyruok ahinya kinde ma gidhi kelo nyithindo e piny kar kae wacho ni pain power and the plea
for dignity in delivery rooms. Mano kama gintiere kar kanyo ka gigeno subtende di bedo kacha katingo nyadhi mag joma mine malo kendo miyo gi luor kendo miyo kama kare mago kuonde mag konyruok ka kindegi ochopo. Nyakoro mojwang' mano ka ngiloko gazede gi duto yudo weche mag tuke. Kenya koro yudo thuolo mano mar donjo e tuke go mago madhi timore Tokyo. Nitie moko bende nyakoro mojwang' mantie China iwacho ni ng'weye mopogore opogore mago ma team Kenya ka irango kar kae giyudo thuolo mano mar yudo bronze mar gi nyakoro mojwang' ka gintiere World Relay Championships. Nyakoro mojwang' ka South Africa nobedo kacha e thuolo mamalo ahinya kiwacho ni sani nyakoro mojwang' weche mag tuke mantiere kar ka oganda dhi bedo kae karange mano Tokyo 2025 mano kama gidhi bedo kanyo ka gituge. Nyakoro mojwang' Barcelona kod Real Madrid notugo mamit ahinya odiochieng' manyoro. Jaloch oneno Barcelona noyudo loch margi. Kata kamano jo Arsenal wacho ni ginto ne giyudo goch nyakoro mojwang' ok en kata goch nogogi nikech ne gigo draw mana gin agiwok draw 2-2 kod Liverpool. Chelsea to nogo 2 mano kama nogogi kod Newcastle kato bang'e Manchester United ogo 2 machielo bende ng'awo duogo go 2 cha Tottenham. Sani kama gintie kacha Tottenham relegation cha gino ne gisedhi. Tottenham kama intie gi Man U gin mana kanyo ji 2 piny kanyo 16-17 kaito giwuok gidhi go final kendo ka giko ni rumo nyakora mojwang' weche thoth mantiere kar ka machielo ang' yud thuolo mag somo gi kendo ka gintiere kar ka nyakora mojwang' ni gin to gin weche mage motenore kod weche mag tuke mantie gazet mar The Standard kod mar Daily Nation kaito bang'e chenro mar kaka wanene ang'eni ang' biro saa 2 to motelo ne mano weche mag tuke saa 1 nyaka saa 2 adhi bedo ka kod Wilson Dembe kod Kennedy Ochola waranga ne chal mag weche mag tuke ni to gi chal nade odiochieng' ma kawuono. Tugo mar Gor Mahia kod AFC Leopards ne ochor nikech onge mar pap. Ang'o matimore ligni ang'o digni penjo maduong' dhi penjo odiochieng' ma kawuono kaachiel kod kama moko mabende dhi bedo kwarango weche mag tuke aingete mana kar kanyo koro mojwang' kae to bang'e wadhi thuolo mano mar donjo chenro mar kaka wanene saa 2 nyaka saa 4 Victor Otieno maka Juma Ramogi Radio kod Ramogi TV kae to bang'e wayud thuolo bende mar twak achiel gi jogo duto mabende osebedo kae ka medo luwo chenro. Kawuono wadhi bedo ka warango weche mag chike koro mo saa 4 nyaka saa 5 wada penji kar ka ni public participation ni to ka irange choko pach jopiny chik mane mantiere kama gae onego time okang' machal nade ka otime onego bed ni nuoye koso nyaka doho bed kar kae ma gik moko manomiyo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo cha nowit oko gigi duto kama gisebedo kaka gitimore ang' abed kaka kod okil kama loka Kennedy Odhiambo wuod Alego mar mondo mwatwa kod achiel kachiel okono ne paro mar chikni kata chikni mano mar choko pach jopiny to wacho gang'o to japiny onego kawe gi pek machal nade mano saa 4 nyaka saa 5 kato bang'e kanyo mankelo wa giko mar chenro man bakoromo nyakoro mojwang' chak ndiko na saa nyaka giko turi kod walayo mag SMS en 3:600 ikono neno yo machal nade gi kanyo paro mane mantiere kod gweng' mantiere chiwo yo machal nade kaachiel kod ka mbui mar Facebook kod YouTube komantiere live bende achiel kachiel okinyi ni makawuono bed kod ka nyaka giko nyakoro mojwang' kani bedo kod mbui ga duto te mag Ramogi TV kaachiel kod ka mbui ga mag Cleophas Oluoch kendi kono achiel kachiel nyaka giko bar chenro arwakni machiegni chenro mar piny kod makoromo to mokwongo magi thund weche. So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Development nitiere manyiso ni biro rais nitiere gima nyaka to wenwa kaka wajwara Mama Bay wan kaka the business community wan emwarwa kuwelo ni nyakoro mojwang' arwakni machiegni bedo kod akanya kigiko e chenro duto madhi bedo kae kawaluni okinyi ni ma kawuono adhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokio nyaka sango machiegni. Obila mago kwach kicho mako achich magi yango ni mane ochielo gi magina
mana ching ma onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondwere. Achijno manyinge Isaac Kuria ma ong'ere kaka Kush omaki gwenge ma Isibania kaunti ma Migori ka otemo pondo mondo donje piny Tanzania. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero meko mano mara Kuria ochwalo kwan achije mosemaki ewi nek makamano nyaka 11. Ndalo 12 bang' nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondwere, obila kod okwach kich pod medo manyo achije ma itudo gi nek makamano. E meko matinende, obila ondhiyo jago ma ichichni e janek hie mane ogoyo were gi lisasi e nyamburko mare. Maling'ling ma omiwa gi apisas matimo nonro mar nekno oyango ni achijno manyinge Isaac Kuria ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Kush ne onego jaod burano kaeto ringo pondo e kar dak ma Mihango e buore Nairobi, kama bang'e to nyocha obila oyude bunde matin mar $1 mane otiyogo. Yangore ni bang'e to nyocha omako safar achiel kachiel ka otiyo gi apiko nyaka e boma ma Narok, kama bang'e ne oidhe gari ma otere nyaka Isebania e kaunti ma Migori. Isebania kanyo ema iyango ni nyocha ogo e kambi ka orito anyuola ne moro mane owinjo konye kadho tong' ka odonje e piny libamba ma Tanzania mondo miyo hepo teku mar obila. Kata kamano, riekni mage nyocha ogore e Luanda ni mar okwach kich ma osebedo kanono kitudruok mane obedo e kind achije gikone nyoluo ndache kendo ma omake. Achich machielo ma iyango ni ne okonye timo maundu kod temo hepo e lwet sirikal bende osemaki kendo chwalo kwan achije duto manie od ang'ech nyaka 11. Kush igeno chwale doho ma JKIA odiochieng' makiny kama achije mamoko nyocha osechwalie. Moko kuom jogo ma osemaki ewi nek mar Ong'ondwere oriwo Alan Omondi manen derepe kinde monj, Walter Owino manen jarit mare, siasa ma Kasipul Philip Aroko, direkta mar LBDA e Belochieng, kod mamoko kaka Edwin Odiwuor, Dennis Manyasi kod William Imoli. Gie sani, apisas mag okwach kich pod pedho achije mamoko e kinde magikolo matutudruok mane obedo inegno moriwo koda kaka omenda ne ochul ne jotim nek to kod gima omiyo achije ne onego were. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Spika Moses Wetangula oseyo jatend Wiper Kalonzo Musyoka kuom dwaro ni josiasa maketo sirkal tesre nyaka nywandi e chenro mag chuogo duol mar IEBC. Wetangula wacho ni chenro no mar chuogo duol mar IEBC en gima ni e chik kendo nyaka sani jatend piny oseluwo chik kendo rito ng'eto mano mar od bura. Wetangula ne oloso kende alama kanisa ma Kamelilo mayudore Baringo kama ne otene gi jotelo mamoko masiro sirkal kendo ma osingo mar biro podho listi mar jo IEBC mane opedhe e od bura. Nishangaa kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa katika ile NADCO ambayo ilileta hii IEBC, na tulikuwa pale na Kalonzo Musyoka na wengine kina Eugene na wale wengine. Mimi nimeshangaa hivi majuzi naona wanalalamika tena, wanasema ati rais hakuwauliza hao na sheria ni hao waliandika. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Charera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Jalub jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osingo keto ayanga duond bura mare juma manyien. Duond bura mawacho ni dhi kelo kanyakla oganda duto mantiere e alwora god Kenya. Ne owuoyo e kar chung' od bura mano ma Juja kama ne owuoye kanyo koriwore kod okwayo rowere mondo mi owuog oko okaw pande ka bende oyango ni onge gi to ni gibiro golo jatend piny e kom yiero mabiro ka ok odewo ng'at moket kaka jakom mar IEBC. Lidio Keo negisiganani. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kawuono nochopo e kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya Magomano mantie Juja kama noyuoro e nyasi mar lamo kotene ko josiasa masire. Gachagua osingo keto ayanga duond bura mare mar siasa ma owacho ni biro kawo loch e yiero mabiro e kinde ma jotelo manote ne onyiso siso margi e ndikruok e duond bura no. Na hiyo chama ndio yetu,
Tunajua huyu Ruto amepanga chama dogo dogo, mahwilbaro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahwilbaro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama, watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama, tuweze kuingia kwa chama ndani, na pia zile by-election zote ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Sisi kama wakazi wa Juja tutakushika mkono na kutembea kwa hizo by-election kuhakikisha chama yako imeshinda katika jamhuri hili letu la Kenya. Kaotene gijotela mamoko onyiso chuny ng'ich mare ni jatend piny Kenya ibiro goli apisi kao kodeo ng'at moketie kom dul matao yiere pacho ka IEBC akoro kwayo rawere mondo mi owugo kondikre mar goyo mbulu e yiero mabiro. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Majenzi mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali jensi na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Gachagua nyiso yie mare gidio huma pachoka ni biro yalo buche e mowinjore kagilieko ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ni apisi tok chik akoro gidwaro mondo mi jatend piny oduok arita mar Gachagua. I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, regarding Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. We are telling the President William Ruto arudishe security ya deputy president. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya mama boys. Tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe. Kama chalo jatenda Dunbura Manomara Wiper Kalonzo Musyoka kod jatenda DAP-K Eugene Wamalwa kone jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mondo mi owe tao mano bang' do nyose ng'ado ni chenro mar thicho kod Rigathi Gachagua e apis ne otime ataro mar chik. Jatelogo wacho ni ng'eto mar do nyiso ni Gachagua ni kod thuolo kaka jalup jatend piny Kenya hie kendo ok owinjore Kindiki owuog apis. Bende omedo ni en kod to ni jogo mowal ka commissioners mag bro tayo yiero mano ma IEBC. The law as it stands today and the ruling that has been given means that Kenya has 2 deputy presidents. This is a situation, I want to agree with His Excellency Kalonzo Musyoka, that is untenable. And we cannot, as a country, continue having 2 deputy presidents when our constitution provides for only 1. One has to go. And it means the elected people's deputy president remains Rigathi Gachagua. And the number 1 issue is the reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission. We stress the word independent. We have said it before that Mr. William Ruto cannot form an IEBC ambayo itamsaidia yeye kuendelea na tama ambayo haiwezekani. So kwa hivyo hiyo IEBC maneno, we are still insisting on not only inclusivity but consultation and concurrence, and it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Na wananchi hawatakubali hiyo. Obila moro ma majoni ochielo gi magina ma onego miyo moro ma japuonj ma wachore ni jaherane kachiel kod kanyathine manyako eka en bende ochielore gi magina
ma otho e sub-county ma Lamu West. Masirano otimore ko gweno Muricho Manyoro e kar sa 10:30 kendo weyo ka jirande ni kod buok ka giwacho ni ne giwinjo muoch magina ding'wen. Kama bang'e ne giluongo obila mane ochopo kendo yudo ringre adek koriere piny e od miyono. Japuonjno ma oyangore ni nyinge ma Sheila Mukoya ne ogogi magina diriyo, nyare ogogi lisasi achiel ka obilano to negore gi magina achiel bende. Jirende miyono wacho ni obilano ne ni kod ng'iyo mar osiep kod miyono ma odiochieng' Manyoro ne gibedo godo kod gwandruok moro. Tulipoamka na majirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu moja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Jagoro mugirore migao mar somo Julius Bitok osingo ni piny owacho ok dhi golo oko gwenge moko e listi mano mag gwenge moyangi kaka ni kod midhiero kata majuko jopuonj kendo matie yo matek. Bitok oyango ni osewinjo ywak mag jopuonj kokalo kuom riwruogegi kendo kaka gibiro golo andika ewi kama owinjruok kata winjruok margi biro chope. Judith Omondi nigi lerno. En ywaruok ma osebedo e thuolo mar jumbe ariyo ma okalo. Ywaruok mabiro kaluwore gi paro mar piny owacho e golo gwenge moko ma jopuonj tiye kaka gwenge mag chandruok kata hardship areas. Juma ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne obwogo dhi e doho mar chungo paroni mane ochwali e od bura kokalo kuom apis mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Gino mamoko kuom jotelo mag siasa e kaunti ma Elgeyo Marakwet bende okwedo mokalo. It's a proposal which has been brought to Parliament, and as your representatives, we are not going to allow that to happen. Stay put, we will work for you and we will ensure that your hardship allowance stays forever. Kama kuna kitu tutamenyana naye hii dunia ni mtu anajaribu kutoa hardship. Kabla utoe hardship, toa hardship. Kabla utoe hardship allowances, toa hardship yenye iko hapa Mogotio na kenye iko hii Kenya yetu ya Baringo. Jotelo go koni en adier ni jopuonj manitie gwenge ma oketi rameny kama oriwo gwenge ma oluoro kaunti ma Kisumu jopuonj yudie chandruok. Those of us who know, we have 3 areas. We have Keria Valley, we have Anging Valley, and we have the islands. And all these areas of Elgeyo Marakwet County basically are hardship. This place is very cold. If you get a teacher from Turkana to teach Matkei girls, I'm sure within a very short time anataka rudi kwao kwa sababu ya baridi hapa. Si kweli? Jagoro maungirore migao mar somo Julius Bitok mane loso bende kaunti no ma Elgeyo Marakwet osingo ni piny owacho biro winjo ywak mar jopuonje wachni. Listen to the stakeholders. We have listened to the unions. We are going to reconsider our position and engage all stakeholders in the decisions to do with hardship allowances. Excellency President William Ruto is very committed to ensuring that our education stands out. Kaluwore gi oboke mar Mudavadi ne od bura, piny owacho biro kungo maromo bilion 6 poni ogol gwenge go e listi mar gwenge mag chandruok. Gwenge ma bende od bura ne osepuodho mondo mi medi e listi mag gwenge mag chandruok oriwo Nyatike West, Nyatike North, Nyatike South, Rachuonyo North, Chepalungu, Chonyi duto manie counties ma Migori, Bomet kod Kilifi. Judith Omondi, Ramogi TV. E thuolo ni ma sirkal mamalo dhi nyime gi timo ikruok mogik e nyasi mar Madaraka Day e higa ni e lab tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay. Jogo manie sekta mano mar wuoth kod ohala e kaunti no bende dhi nyime kod keto kenge mag neno ni nyasi no okelo negi ber to chutho kaluwore gi welo mathoth mabiro donjo e kaunti no. Jafamarwa Ala Beach miyo ler mar wachno. Nyasi mar Madaraka Day ma higa ni idhi bagi lab tuke mar Raila Odinga manitie boma ma Homa Bay. Magedo mar dhi karumo ka kinde manotimo limbe lab tuke no. Jagoro mongirore e migao mar rita Dr. Raymond Omolo ne oyango ni kochopo tarik 15 mar dwe ni biro doka gedo mar osetieki na ikruok ne nyasi no makoro wiye limbo. Jodak e kaunti ma Homa Bay anyato mago manie sekta mar ohala kaachiel kod sekta mar wuoth bende dhi nyime kod timo ikruok margi e neno ni odiechieng nyasi no bende obedo negi makare weche mag ohala. Dala moro Mabei kaka wan the business community, wan gi hilo kendo wan gi chia mang'eny kabisa kaluwore gi biro mar rais ma Madaraka mabiro mabetwa ka.
waneno ka gik moko gerore, barabara gerore, development nitiere, manyiso ni biro rais nitiere gima nyaka to wenwa kaka wajwara Homa Bay. Wan kaka the business community, wan emwarwako welo nikech welo koro wendowa kaka jodala. Koro wan gi lwase makare kendo waseiko gigwa makare. Wan kaka wajohala, kaka jotende, jous ring'o, jous nyanya, jomopogore opogore nyaka jous rech. Nye wan e tie nam Paya, nwaneno rech manyo jo military nyokawo. Joalago wacho ni chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo dhigo nyime boma ma Homa Bay kod alwora mare bende biro yawonegi thuolo malach e yore mag ohala kata bang' ka nyasino osetieki. Kuom biro mar rais waikore kendo warito mondo waket kwe e kohala. Adakwa johala wetewa ni mondo waket uru gigewa mwauso on the ground. Machalo lewni wabro miyo wan gi welo wabro uso lewni maber, joma kelo chiemo wabro kelo chiemo wago wawar gi mang'eny mondo bi usgi. To moloyo te wabeduru gi kwe mondo warit president mabiro. Ang'eni development biro bedo mang'eny, pesa wabro yudo nikech kuma ji osanyo mang'eny, gigo mwauso bro dhi maber. Wageno ni gik mang'eny dhi biro. Projects are here. Almost how many in 23 there 23, but we expect the president could be wachakwa kwayo mang'eny ng'ama dwaro kun igo chongi piny tageno ni stadium cha kaka wan jo ohala odhi miyo wa gimoro ok wabi nindo kech waneno ka nderni mang'eny within Homa Bay town los apiko mamiyo piko kethore kon ka koni ok apar ni wadhi bedogo. Mae sama pes biro mineno ber sana ahinya mine jongware utema ahinya no lose pesa sani mae sama ber. Ka jogo manie sekta mar wuoth bende wacho ni gin kod geno maduong' mar yuto kaluwore kod nyasi mar Madaraka Day ma higani ma bende biro kelo welo mopogore e kaunti ni. Wan kaka jogo manie transport sector wamor ahinya and moso gi gima nye waseneno ka ker nigi political goodwill ne jongo dak ma Homa Bay County. Wadwa rwako ker koda ka welo mabiro mawuok e pinje maoko, warwaku welo duto madhi bedo nikech wang'eyo ni Madaraka Day ni dhi kelo ber malich ne jodak e boma mar Homa Bay County. Wadwa ting'o welo duto nikech waseikore duto nikech wang'eyo ni welo biro mang'eny kendo jogo nyaka kachiel kod jogo matimo andu tel wang'eyo ni otende dhi pong' to wan be wabiro ting'o ji wabedo joma dimbore, wabedo joma joluor, to ka wendo wabiro to warwakgi gi nyasi mondo Homa Bay County oting're malo. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya kono mojo ange report mar televishne makelo e giko mar chenro weche thoth ahinya mantie kar kanyo kono mojo mabende waikono richo makono dhi bedo kaka waluogi odiochieng' gi naon koni gi kuku mar giro kama ne jogo mabod nikonwa kar kachiel kono moge jwang' wabed bedo kod odiochieng' no makare akala ne ote mantiere mbui mago mag Facebook kae ayo maber bende yor ne oganda mopogore opogore mantiere counties mago makaluogi jogo mantiere bende counties maoko nyakoro mojongo kiny mako wona kala ne ote mabende osebedo kae county ko kendo wuoro achiel kachiel tiere to kar kani kawuono luo chenro kachiel Shatta Boy erokamano ahinya neno ka ntiere massive erokamano ahinya Engineer Rajo Toyo ng'aw wacho ni afwayo ne joyoma Kagwa duto te Nyasaye oyawo negi piny kaka chairman mano mar NAT mano Rarieda David Ochieng Madao wacho ni teacher Tuju Primary School Charles Masio kod Senior Assistant Chief Kagwa Sub-Location Ben Ong'ong erokamano ahinya Michael Ouma Odumbe neno live kentiere Sagegi Migori County President erokamano nyawi taleso chieng' wuodgi mkarari wacho ni Cleophas oyawre kendo aru maber koni sama luwo mapiny oru godo siasa mapod jogi goye kanisa mok ber chieng' moro nokel lweny e kanisa siasa gigoye papoko erokamano ahinya kuom ote mari Sismosta Auma Cleo good morning erokamano ahinya Tion Tetra neno waka en Kisumu County Odera Kodera oyawre Cleophas Oluoch ubed kod odiochieng' maber erokamano ahinya CPA Eric Odera Kodera Stanley Mark tuned in erokamano ahinya ote machielo mayudo kar kae hayo maber ochopne mama Joyce Akoko
Obote erokamano ahinya kuom ote mari mantiere kar kae maber bende chopne mano Mama Joyce Akoko kaachiel koda ka Winnie Obote ka gintiere gwenge ma Oyugis mana alwora ma Kasimba okinyi ma kawuono. Polina Nyango Nyaramba mantiere Kamanga kaunti ma Kisumu Nyando, Happy Mother's Day bende kantiere kar kacha. Quinta Akinyi Otieno Mwalimu ayo maber bende dochieng' ma kawuono okinyi ni kama intiere. Steve Oburu ka New Yawi Beach bende oro awe makare nyakora moge jwango te githoth wamed mana oro ikwadhi nyime kod chenro okinyi ma kawuono. Aduo kod mathoth sasa mo sapagaro ginus aduo ka kod gazet kikidhi mabor. Nyinga Clovis Oluoch jagisumo ka nyakwar mokio nyaka chango ikete manaka. Nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4 watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but tuko expect iende hivyo hata utumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae wake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek kwa mwaka juang akelo ni maana yani ngeni bakagi wasani. Tichangwana is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora mwaka juang Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nakora moke joma yawre kino machino wadhi nyime ka kod cheno maru piny an kae nono magazet dhibido kaka tai nyinga Cleophas Oluoch Kisumu ka nyakwar mukeo nyaka Chisangu jogo maneno ka nego ngemo mopogore opogore oyawre kino machiegni jogo maneno ka nitie Riat Malo Ukweli Pastoral Center alwora ma Uzima University College ucheyo machal nade kawuono jogo maneno ka tiere Otonglo arok ni machielo non gazet okinyi ma kawuono jogo maneno ka nitie Kano Matura jogo mantie alwora ma Masogo Amosi jogo mantiere Nyandiwa, Gwasi, Suba South kod Suba North okinyi ma kawuono macheni Uruan ka kod Eriko Geo Kizito yawre joka bonyo cheyo machal nade okinyi ma kawuono to mokwongo in nade ka on Nairobi Cleophas achiew makare achiew makare kendo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom timo na mano. Cleophas odiochieng' manyoro nyantie e kaunti ma Nakuru kama obila Abednego Uma Muga jakano Kabonyo mano obila ma wuod obila wuod Paul Muga mano osenindo okona kelo ote kendo mor kod chenro mar Ramogi TV kendo seoro ote ka ne en kodwa koro dok ne manero kamano kuom bedo kodwa nikech wan ka nikech en erokamano ahinya koro jomo ji thoth ahinya mantiere kar kago ne erokamano ahinya bende kuom bedo ka kachalo koda ka jowinjo mamoko mana Ramogi TV kama entiere mano obila ma wuod obila to luwo chenro achiel kachiel erokamano ahinya nyakoro mojuang kawuono wachako kod sigeni mantiere ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation Eriko Geo Kizito dhi konyowa nono gi ane kan to gin mage mantiere ka mathoth ahinya wadarang' mana weche momi pek madongo mantiere kar ka ite mokwongo gazet mar Daily Nation nyakoro moge juang masigana madano rangi mantiere kae kato bang'e wanene mano mantiere kae Ruto stumbles from one crisis to another en ang'o mobedo kae katimore wadeno listi 11 mantiere piny kar kanyo kae to wang'e maber ni kanyo ang' wayud thuolo mag sudo kama ntiere kar kae wacho ni gin gigo mosemiyo Ruto kihonko are telo mare na chakre magi wacho ni midhiero ma jatend piny Kenya William Ruto romo godo oromo ge ma kotieko ni to moro donjo kowuok e ma to moro donjo ma bende kino Cleophas kako ketgi kanyo tineno ka wach ma koro wacho kanyo ni mano koro ywaruok ma ineno ni dhi bede wachego mag loso budget mano budget mar 2025-2026 kanyo Cleophas ma bende koro weche osebedo kanyo kalure kod osuru moko manyien miwacho kata milieko ni ntiere budget makamano wach ma bende ntie kanyo mano miwacho ni koro ng'ur mantiere e loso duor mar IBC ma joma mowuok ni Cleophas jatend piny Kenya William Ruto ne owalo jakom mar duol mata yiero kod yango kiew mane Rastas Ethekon kachiel kod jokanyo moko auchiel kamoting'o Ann Nderitu mano mane en register mar duond od buche kama koro bende wacho nang'o ni kanyo Cleophas jogo mane par ni kod mbi jatend piny Kenya noweyo kamoting'o Charles Chai mane jakom duol makete tim katiba kama noting'o bende Anna Madi magi noweyo ka koro yiero jok moko Cleophas mana kar IBC no bende iwacho kanyo ni kata jogo mane yiero be koro ng'ur nitie ywak nitiere ni nitiere kaka nitie tudruok kind jogi kod jatend piny Kenya William Ruto kata bende ogai mar ODM Raila Amolo Odinga makoro jogo maketo piny wacho tesre Kalonzo Musyoka kotelo ne jo kwethgi ni kod ng'ur makanyo kod kanyo ma bende jogo marango weche mag yiero bende wacho ni gidwaro mondo mi oketnegi lipot mano matudre kod walo joka kaka notim nono kaka nopiedh joka migi lipot moro ging'ia ni to nobedo nade weche ma bende biro en wach ma bende koro wacho ni riwruok mar malachni mar broad base ni ma bende koro wacho ni ochung' nade koro wacho ni koso Raila Amolo Odinga seche moko wuoyo gi dhok ariyo ma koro kaluwore ni Raila Amolo Odinga chieng' tich abich kane gintiere iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nowacho ni gino ma Sifuna wacho mane chung' mar duond od bura mar ODM koro mano wach kamano ka koro to ineno ni Sifuna to bende weche mogo seche moko koro goyo riwruok ma gintiere weche morengo gi wacho kanyo
koro wacho ni koso Raila Amolo Odinga bed no wuoyo gi dhok ariyo kanyo kalure kod riwruok ma kamae. Weche ma bende nitie kanyo Cleophas ma bende koro jatend piny Kenya ne orakre godo en mano kalure kod Gachagua mane jalupne manothi choko ma bende koro kawe okete tesre oketo ne siasa obedo maliet kanyo. Mano bende wach ma entiere godo. Kibire weche mag do buche makage kacha ma wuok to madonjo mano bende midhiero ma jatend piny Kenya nitiere godo. Weche mag JC Cleophas nwaneno higa mokalo weche mag omenda gi JC noketo jatend piny Kenya William Ruto tesre magi koro midhiero Cleophas miwacho jatend piny Kenya oromogo ma wuok madonjo. Cleophas jatend piny Kenya William Ruto kanwa dhi yiero mar higa 2022 ne en kod singo mano singo ne jopiny singo madongo koro singo gi pogi chopo wacho ni pogi chopo to komo noda timo ma to midhiere madonjo rakruok miketo ne kanyo dhi bedo nade. Jatend piny Kenya dong mana kod higni matin higni 2 to wadok e yiero ma bende koro wacho ni gilak sechegi otimo rombe go miwacho ni mag dongruok to bende gin mag siasa ka koro bende otemo mar mondo mi ochope singo ka kwachomo godo yiero kanyo ma koro midhiero Cleophas mino bende kata kogore kanyo to en jagono momako tike nono ni to dhi bedo ne nade singo manosiko be dhi chopo ma midhiero to chopo kage kacha nowuoke ma to donjo weche mag do weche makage kacha Tiopo ne Cleophas. Nakoro mojuangi wacho ni gin weche ma bende kineno tipo maparano wich bar ma jatend piny Kenya osebedo kantiere godo jatend piny machon Uhuru Kenyatta Raila Odinga jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ng'anyo mantiere pacho ka machiegni ka weche mag IEBC ma bende ogotach kanyo kama gintiere nyakoro mogejwang wadana donje itu mar ariyo nyakoro mogejwang ka entie paro moro ma bende kinde mokalo makelo ni mar mondo mi bera ne kod ng'eyo ni to chal nade mokuongo nyakoro mogejwang naneno sigana mano kelno ka kod jo elimu bora working group kawuono gazet ma Daily Nation ondike karka ni nitiere omenda mathoth ahinya madwarore mar mondo mi ne ni nyathino dar ka donjo e skul machielo. Wach neno omenda mantiere kinde 40,000 nyaka 100,000 ma bende ikwayo mano mondo mi jopuonjre odonje popular schools ma bende wacho ni thoth gi ka gin mago mag piny owacho. Miss Maimuna Ahmed ma bende loso kod gazeti ma Daily Nation yango kar kanyo ni omenda gi onego bed ni chiwo ne jopuonje mondo mi o approve kata opuodhi dar mana nyathini ka wuok e skul machielo mondo mi odonje skundgi kata odoko ni okadho piny moseser mondo mi ochopi chope skul machalo kama. Cleophas sigana moket kae ma koro wacho ni jonyuol idwaro kuom gi pesa mathoth e sama koro gidwa ni gidar nyathi gi tere skul machielo en wach madier kendo en wach mano wasechako winjo chakre chon ma bende wasewuotho mar mondo mi watime nono kata Cleophas in bende kikawo wuoth mondo mi dhi e skul moro ma idwaro mondo mi nyathino dhiye tibro winjo gino ma idwaro kata pesa ma idwaro kanyo ma koro paro ni mae mit bile ma jotend skunde go dwaro. Cleophas ma koro wacho kanyo ni idware kinde 40,000 nyaka 100 dhi kata skunde mantie Nairobi kama ji dwaro gi mabeyo dhie kata Moi Forces kacha dhie kata GSU kacha dhie kata moko mpogore Cleophas omenda mibro ketni kanyo en gino ma ok nondiko ni kamoro nene en gima koro nyisi dware ki piny kacha manyiso ni en asoya en mit bile koro jogi okawo weche mag somo kanyo dar mag skunde gi giloko ni kamitie michieme to nitie jago moro ma wacho ni wacho ni kamitie michiemo wacho ni kamitie mikwale koro mane gima timre kanyo Cleophas ma bende koro wacho nango jo nyithindo ma dwa dhi e junior koro mano omenda midwaro kuomgi koro wiwacho nango ni ma bende koro nyiso ni nyithindo ma bro dwaro mar mondo mi odhi e grade 6 bende koro bedo kod midhiero ma kamae ni dhi dwar pesa ni kuomgi to kendo koro dhi bedo pesa ma koro lach ahinya ma midhiero ma jonyuol kadhe Cleophas kendo gisekadhe kendo gimedo kadhe kech sechegi ma bende koro wantiere kod kit somo manyasani mopogre kidieny moro Cleophas nyathi ka wuok e grade 6 kod adhi mar 7 cha to kod loko ne skul omenda dware kanyo sama odadhi e grade mar 9 aso dware kanyo koro kidienje mag somo gi ma iloko ne nyathi skul gi sani koro lokre gino ma iwegi skunde koro tiyo godo mar nyiedho omenda kuom jonyuol en wach monego ket makare bende nosewache ma koro wadwaro mar mondo mi oket makare mondo mi somo dhi makare pacho kae. Nyakoro mojawa mano mantiere kar ka odhi na ite mar adek kowuok e mano mag weche mag sikul nitie gweng' miluongo ni Arimi village ma bende ka mano alwora ma Elbagon kendo nyakoro mojawa gi mantiere kar ka anyuola gi osebedo kae ka kale midhiero ma opogore ka mokwongo sani gi mantiere kar ka nyakoro mogejwang' e alwora ni nitie jogo ma osewito ngimagi en masira mar apaya manotimore Elbagon
lori ne otuomore kod nyamburko mating'o ji 14 matatu. Onego ji 12 kanyo. Achiel kuom sigana mantiere kar ka en mar jal kae miluongo ni Charles Mwaura, mano wito nyathine mar adek kata third born son, mano Nixon Mbano, mabende wacho ne ja form 3. Noriembe nekech school fee. Nochopo dala kae to bang'e owuok, wuon mare ne kia nodhi Elbagon. Kochopo kanyo, noyudo kanyo ka en achiel kuom jogo mabende nowito ngimagi. Cleophas makoro midhiero momako gweng' achiel kama koro ji 12 duto wito ngimagi. Masira manotimre apaya manjoro Elbagon kadhi Njoro kanyo. Makoro Cleophas sigana mantie kanyo bende nitie mar rawera moro miluongo Nixon. Nixon somo skul mar Elbagon to noriembe kata noduoke dala mar mondo mi dhi omo omenda mar somo. Kano chopo dala kacha koro Cleophas wuon gi wacho ni no onge, manyiso no wuok no dhi riere matin e boma. Koro kao kinde koko ne wuode, koro chako chinto nyathino bedo nade. Odok e skul kacha mar mondo mi openya to kagi debed nyathicha no dok kata e skul kacha. To kodok e skul onyise ni rawera no onge e skul kanyo. Mano miye luore dhod chunye moduogo to owinjo ajali mano timre cham. Koro wuok kodhi mar mondo mi oluwane e siptal kacha Cleophas to obuok kwano kano dhi gi familia mare ko yudo ka wuode na achiel kuom jogo moito ngimane kanyo. Koro en bende en kod ywak kowacho nang'o, apaya manjoro Elgon en apaya ma osebedo ka kawo ngima dhano kendo en kanyo ma jali timre. Ka koro nokwayo derepe mar mondo mi obed motang', bende nokwayo piny owacho mar mondo mi olosane apaya no kendo bed makare. Bende kowacho nang'o ni nyamburko no ok en mar sako maluwo yono, manyisango nyalo bedo ni jariembo no ok ong'eyo barano kaka chal, apano kaka chal kendo kaka jali timre kuro. Koro en ywak miyudo kata ka nyathi ma ja dweche 5 owito ngimane en gweng' ma koro kuyo nitiere. Miwacho ni kiwuok ka kidhi kacha tiyudo ka oket hema, oket tent kama koro yikruok nitie kanyo mar mondo mi gikow jogi. En koro wakwayo akwaya joriembo jowuoth mar mondo mi oluwa chike mag apaya, nyamburko mokongore ma ok ni kik kete yo. Kamano nyakoro mojwang', ot bende ma osesiem, ot moseket ni kata mwach ni kik idhi dage, kik idhi dage nyakelo ni midhiero. Nitie jogo ma kata nen manigero mana luora ma Parklands Nairobi ka, kendo jotich 2 owito ngimagi kar ka, kendo kama githoe en perimeter wall manigero emoluaro kuomgi. Iwacho ni magi achiel kuom jogo mosebedo kanyo katiyo e center no, kaluwore kod report mawuok kanyo ka obila ma Nairobi Regional Police Headquarters yango ni jogi ne wall no, perimeter wall ne moluaro kuomgi. Cleophas jogi ne tiyo gotieno. Koro wacho ni kamano kuny medwa gere ot cha, manyiso ni koro kuta mar ot machielo cha nodhi moluar kuomgi. Mabende nomiyo apisas mag kaunti ma Nairobi nodhi monyiso ot ma jirani ma ji odak mar mondo mi gidar nikech luar mar okuta cha, nyiso ni kunyo mane kunyo kacha nyamiyo kata ot ma gidake cha bende koro odong' mang'oyo kanyo manyalo luar. Koro kosenyisi to mane gima gitim nikech ngima duong' Cleophas. Magi koro wechego kata midhiero mayude kuonde mag tich. Koro onego bed ni tich itimo yo makare, ng'iyo ni to chenro dhi nade, ng'iyo ka ntiere kama yomyom manyakelo midhiero tiketo bedo kare. Nyakoro mojwang' odhi ane ite maiye ka ite mar 6 gimomiyo jod bura nyaneno kae ni ponono jogi ma ute go kembe ma tayo chenro gi mag opunda dipo ni kwepo ga chulo osuru. Mano weche maduong' mantiere kar ka ng'eny en twak mosebedo kadhi nyime kode mopogore opogore, gimomiyo ma osebedo katimore. Jod bura koro wacho ni ero dipo ni bilionde mathoth nyalo bedo ni adieri ok chul. Koro kembe machalo kamagi sirkal yudo lal Kizito itene mar 6. Cleophas koro kanyo jochoko osuru mane dhi e nyima put mano mar kamati mar od bura mago mag omenda kanyo. Koro nowacho nang'o ni chungo kembe mag goyo punda gi biro miyo piny owacho wito omenda e yorno mar osuru. Mabende koro jod bura to ne nigi chich ni mae nenre ni weche mag punda gi iloso gi e yo moro ma inyalo paro ni ng'ato lo to kara ng'ama lo ne mana wach molosi ni to be mane yo machiel ma bende piny owacho bende koro wito kata mano mag osurugo. Omiyo bende koro gidwaro ni weche gi ochunga mondo mi oketgi e yo makare. Giwacho ni miriasi ang'eny e wach ni Cleophas. Nyakoro mojwang' wacho ni miriasi mantiere kar ka, miriambo mantiere kar ka biro yo mopogore opogore. Nyakoro mojwang' kendo magi gin moko manya bedo kae ka kelo midhiero ne oganda. Nyakoro mojwang'
gin gik mage ma bedo ka ne timore kata ma bedo kelo midhiero e weche gi mag nengo mag gas mag tedo kaachiel koda ka modhi mamoko ma bende nya bedo ka ne tawo weche gi mag tedo Nyakoromo gi Jwang' gima ntiere kar ka en sigana mantiere bathe kacha wanya mana nene kaachiel Nyakoromo gi Jwang' obeda ne kod ng'eyo ni to kae gichal nade Nyakoromo gi Jwang' gas no masani wacho ni ka en mano mar kilo 13 mano silinda use yo machal nade wacho ni nitie 1,200 nengo yo opogore kama gintiere kar ka to debed ni kae e kama jogi lose omenda iwacho ni nitiere wholesale cost mathoth ahinya mantiere kar ka onego bed ni neno gi yo machal nade mondo mi nengo ni adier kik bed ni en nengo mahinyo japiny ma ywak maduong' mantie ka weche mag tedo. Cleophas jous modhi jous gas nyiedho omenda kuom jopiny. Sani Cleophas gas en dala ka dala mana kaka jo Mbuta ne wacho ni Mbuta dhi bedo dala ka dala. Sani gas en dala ka dala kalore kata ni yien sano dok piny. Koro sama gas en dala ka dala ni jogi olokre koro nyiedho pesa mathoth kuom jopiny kendo na tamalo miwacho ni chiegni 200 gi wiye nikech en nyadiriyo gi nus. Iyudo ka jogi kaka idhi Mombasa kama gi jase gas gi kaka gas ma mtungi ma pek mare romo kilo 13 gi jase gi siling 1,300 tento kodhi use to dhi use 3,140 moket ranyisi kuom kembe kanyo Cleophas mano kambi mar Rubis iwacho ni ka gidhi kacha to mtungi mar kilo 13 ni gi jaso gi siling 1,300 to en ka koro duogo use Cleophas o use ne japiny 3,140 e kambi no mar Total kanyo to dhi to jase be mana pesa no ten koro dhi use 3,190 bende koro mane gino miwacho ni timre kuom kembe gi ma koro giloso mwandu mapek ahinya kanyo kuom jopiny ma iwacho ni lak seche gi Cleophas nonego bed ni bech gas osedok chien kalure kata pinje maoko kuma gas yae iwacho ni bech dok piny ma koro ne ber kata ki seche gi sani koro japiny ne yudo gas e bei man piny to koro jogi to oloko wach ni nyiedho godo pesa mathoth kuom japiny. Cleophas gin ka dhi gi jase 1,200 kata 1,100 to biro uso ni 3,190 dong mano oloso mwandu malich ahinya kuom japiny. Magi weche monego bed ni piny owacho donje nikech chisingo be notimnwa ni bech gas dhi piny mano nyiso ni mitungi mar gas kia ni dhi uso siling 500 jopiny oserito Cleophas girito magineno mar Mino Molo Kanyunja kabiro pod wamedo marito kene Mino Molo Kanyunja ni dhi biro nwa karang'o mondo mi okelwa gas e bei man piny. Nyakoromo gi Jwang' Walter Nyavago penjo gin kanye mane chenro mar gin kanye samoro koneno Mino Molo Kanyunja wabonene kendo Nyakoromo gi Jwang' ka wantiere kar kada dhi ite ma ite mar 10 Nyakoromo gi Jwang' ka iwacho ni obila matimbe gi gala miyo sirkal wito pesa mathoth ahinya machiegni ka doho ne omiyo jo Kenya mano chwalo weche ng'ure doho mane wiyo weche gi mag obila adongi thuolo ma dakika 2 kende tieko twak ni Nyakoromo gi Jwang' kama intiere kar kae kaachiel koda ka weche mag lal mag tije ma bende nitiere piny kar kae gazet ni ite mar 10 Nyakoromo gi Jwang' gino mantiere kar ka mwanya neno achiel kachiel wacho ni rogue officers costing taxpayers millions over trumped up charges gino omenda ma korgi lach ahinya ma bende jogo mantiere doho kata jayal buche osebedo kae ka chiwo wacho kalore kod jogo ma bende wacho ni gin jok manodhi e ndara obila odhi e ndara orwako uniform orwako mask oumo wang'e ahinya Nyakoromo gi Jwang' nyado thuolo maneno sigana no ite mar 10 kaachiel kod sigana mantiere piny kar kanyo iwacho ni kae nitiere omenda mano ma Justice Edwig Ong'udi tarik 5 dwe mar 3 ne orango kae kendo nochiwo ne oganda manitiere kata manochopo ka dwaro tero mar gedo omenda maromo milion 1.9 mano kama igintie kanyo man dwe mar 3 gisebedo kae ka gimedore Nyakoromo gi Jwang' kambedo kae ne oganda koganda bedo kae kod dwaro kod ng'ur mopogore opogore magichwale do Kizito. Cleophas wach mantie ka koro en kidhi e gweng' mar kwa Amo shopping center mantie Bahati Nakuru kucho koro jouso gi ni kod midhiero ka koro chief ruoth dhi to koro bwogogi sama gibwogogi lawre kodgi ni koro giwacho ni weche mag ohala cha koro ok dhi makare kendo koro omenda lal kae ma iwacho ni ne gigo lipot ka obila to giwacho ka ne gigo lipot ka obila pok otimo gimoro amora obila pok okawo patik mar mondo dhi omak chief cha masando gi weche mag ohala gi ma koro gin bende gimiyo giwito pesa mathoth magi jo osuru miwacho ni koro
pesa ok gilos nikech kalure kaka chief sando gi chiro ibiro gi dwaro pesa koka man tilawi iriembi ka gidhilo go report kobila poko ka okang makare koro gin bende ne gidhi e doho mar mondo mi giyud ratiro margi mana kaka sewacho no koro do ng'ado mar mondo mi giyud ratirgi mano e gima ji kadhe chiro mopogre opogre yudo ka ruoth be koro donje weche mag keto gi tesre lao gi chiro ka gi kama koro ohala ok dhi makare misu samoko ohala ok dhi makare ni jogo ok yud pesa kata koro osuru bende ok ginya chulo yo makare magi weche monego bende loso bedo makare weche mag osuru magero piny to kaka orido sand chulo osuru kamae ok en gima ni kare koro mag jwang' mano ka gintiere kar kanyo nitie ite ma iye kar ka gin paro mopogore opogore mantiere ite mar 12 kod ite mar 13 kisomo ite mar 12 nyakoro mjwang' ondike kanyo ni fake degrees a worrying trend must be stopped obok mabandia mag somo mag degree mabandia mathoth nitiere onego beni chungo chenro machalo kamagi mosebedo ka medore kinde mokalo kato mae oranga ite mar 13 mantiere machinglo chaka gi mantiere black smoke capitation funds iro marateng' osedhulore kar kanyo Kizito wach mari mogik ewi oboke montie o karka monene mbele wa kaka mwatieko sani Cleophas iro marateng' to ema dhulore kar somo kae kar mondo mi marachare modhulore onge winjruok manenre weche mag capitation mwawinjo ni pesa ochopo e skul nyithindo koro somo maonge wasiwasi nyithindo pod neno ma iro marateng' ema ka dhulore wi chimni kacha cha dhi bedo nade nyithindo dwaro iro marachare momiyo dhule molande negi habenus papam kaso enes capitation pesa odonjo pap koro pesa onge kanyo Cleophas en ywaruok maka gi kacha dhi bedo nade weche mag somo gi Cleophas olos gi obed makare wamedo wacho nang'o somo en gima duong' koloso bedo makare to wadhi bedo piny mariek ok piny mofuwo to piny mariek bende madongruok timre piny ma mungulo rage ok dhi mbele Kizito agone ko kudo kod okinyi makono kono gazeti nyakoro mjoma mane makelo giko mar gazeti okinyi makono eko sekalo 50 kod 7 tok saa 12 mar okinyi makawuono aduoga kono mag weche mag tuke wa piny Arsenal ningino mar chopo kure e season ni mane penyo maduogo kar ka Manu one final kada ko tieke namba 16 namba 17 gi Tottenham Arsenal latieko kanye to don't think I'm Forest ango timore gi jatene gi modo je pap mo opejo ka jatene angarach droni wonango kato bango ndiko kisungu mang'eny mantiere kar kata enyo dogo penjo kani pap tamo goro ma ya tugo mashemeji dabi pap mama chako chapore dware koso odhi kelo resruok aduoga kod Uliso Dembe kod Kennedy Chola kikidhi mabor oriti masani Unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. The home of discounts. Ruth Meriongonya, nimodi duenda ni kaka sikiza kodni, di *812 *784#. Tupare ni ya Ramogi TV en audio duto te. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka